on the issues of capacity building. Piny Kenya biro bago nyasi kata romo ewi twak mar chenro mag bero kor lwasi kod alwora dwe mar 9 mar higani. Jatend Migago mar alwora Tuya oyango ni romono biro timore kochakore tarik 4 nyaka tarik 6 ma dwe manyien, kendo biro rwako jolony e weche mag alwora mawuok e pinje Afrika kod pinje mamoko. Romono geto jiwo chenro mag rito kendo reso alwora. Soipan omedo ni gidhi keto kenge mag neno ni pinje Afrika odongore e yore mag ok ketho alwora. Tuya okoni pek mabedo en nok mar omenda mondo mi pinje Afrika obed kod nyalo mar jolo duoko piny muya mar carbon maketho kor lwasi. We expect the summit to chart a green growth pathway for the African continent, setting the stage for Africa to lead the globe towards a more ecologically responsible global industrialization, catalyzed by financing that is accessible, adequate, and affordable. The summit then will seek to find practical solutions for the climate crisis of the continent and the rest of the world. We have advocates that have come out strongly: women, children, youth, and community climate action advocates who are continually calling on their leaders to take progressive action on climate change so as to alleviate the pain visited on them by a crisis which they have very little to do with.